Ogai mar Doho Martha Koome owacho ni midhiero manok mar omenda osebedo kang'iko chenro mag doho gino mamiyo ginyal chwalo tijegi e yo makare. Koome owacho ni kata obedo ni gikadhe midhiero makamano, doho ok osebedo ka ninde tije kendo kwan buche ma giseyalo higani odhuro moingo higa mokalo. Jafwamb weche marwa Linet Undi miyo waler ewi wachno. Some of the courts where we operate. Nok mar omenda ne doho ma pacho ka oyang ni ng'iko chenro mage moting'o yaro bedene kendo chwalo chenro mag doho machiegni kod japiny. Inadequate financial resources impact our ability to open more courts, expand infrastructure, recruit and train judicial staff, and invest in necessary technology. Adequate funding is essential for the judiciary to meet its mandate effectively and to uphold the rule of law across the country. Kane olose romo mane obagi e doho ma Milimani mar yango chenro doho e higa achiel mokalo, ogai mar doho Martha Koome owacho ni e higa achiel mokalo giseyalo kendo tieko buche modhuro mane ni mbelegi. But I can assure you I sleep with several of them, and so are these judges who are in front of you, who have to wake up in the middle of the night and catch up with a paragraph or two. Or sometimes you cannot even sleep because the solution has come in form of a dream and you have to wake up and write it down. Am I right? Omedo ni gisekedo gi timbe majendeke mag lalo files mag buche miyalo e doho. Komedo ni gisechwalo doho machiegni gi oganda ka giyawo bedegi e counties. To bring justice closer to the people, we operationalized 57 mobile courts, reducing the average distance to court services to an average of 80 kilometers. These mobile courts serve remote communities, ensuring that justice is not merely a distant concept, but a reality accessible to every Kenyan, regardless of location. Jatend riwruogo kinde Faith Odhiambo kwayo doho mondo tim ng'eto mag buche maonge mibadhi kendo giti kanyakla gi jod bura e seche ma gichwalo tijegi. Every judicial officer that they must remain independent in their decision making. And it's also on this tenet that I'll continue to raise concern over the underfunding of the judiciary and the need to have a fully fledged optimized judiciary fund to ensure that independence. When we speak as one voice, executive, judiciary and parliament, we are stronger. If we're able to communicate our things as one voice, we are stronger. And it's possible we'll be able to convince the public. When we speak with one voice and use modesty, we try to drop opulence because it seems the people of Kenya want to see modesty. Eromo mane obagi gi ogai mar doho Martha Koome mar golo lipot ewi dongruoge ma gisetimo e hik omenda 2023-2024 owacho ni midhiero maduong' ma gikadhe en nok mar omenda ma bende miyo ok gichwal tijegi e yono makare. Ka bende okwayo oganda Jokenya mondo ti machiegni gi doho mar neno ni buche ma ging'ado ong'ad e yono makare maonge mibadhi moro amora. Linet Undi, Ramogi TV, Milimani Low Courts, Nairobi.